Oimore kamora mora mabende yudo wa odhiambo ni ageno ni odiochieng' mari osebedo maber kabisa. Machiegni e weche manyien mag ang'ich welo, odiochieng'ni tarik 10 dwe mar 9 en odiochieng' mabende ing'iyo okenge mabende nyal keta mar tieko kanyero wachno ero mano mar kawo oko ngima mabende en twak mabende wadhi bedo godo bang'e e chenro ni ka bende wang'iyo to gin ang'o gene kata yore mage mabende inyal kony godo jogo mantie koda dang'ni mag paro. En kanyero iluongo ni World Suicide Prevention Day mano odiochieng' ma kawuono bende wa ikoni mathoth kendo modhuro magi e weche ma wamiyo pek. To kapodho ok maber kata moko nitie mani odak e udi kanyo to ninde pi ewi mesa malo to timono kama higa ka higa sama kochwe achiedh nade podo mako jodak e gwenge moko ma Kisumu kaluore kod oula makoth medo kelo. Daktari alikuwa anatoa mtoto akaona ni wawili. Sasa the time alikuwa anavuruta huyo mmoja, mwingine pia anakuja. Akivuruta huyo wa juu mwingine anakuja. Sasa ndio tena akawachukua wote wawili. Miyo majegni pariyo koda bich kwayo kony mar pogo nyithinde marude monyuol komakore e igi. Nyimine ariyo mani Kenya pogo higni 60 mokalo oromo e nyasi makende Lanet e kaunti ma Nakuru. Wanamas machiegni e weche manyien mag ang'ich welo iluonga ni Jaelieta jaloko marwa en Winnie Adoyo. Miyo moro ma jahigni 25 e kaunti ma Bungoma onyuolo nyithindo 2 momakore gi e igi. Nyithindo go koro ochomo od thieth mar Rufaa ma Kenyatta kama igeno timnegi e bero mano mar pogogi. Od thieth mar Rufaa ma Bungoma oyudo welo makende rude mane onyuole od thieth mana Bwala. Ochopo mar yudo thieth makende kaluwore ni ne onyuolgi ka gimakore gi e igi. Mana kaka mine mamoko Ruth Wechuli mamen nyithindogo wacho ni noluwo chenro duto mag thieth e kinde mane ope. Kutoka nyumbani kufika huko nilipimwa ilikuwa inches 5. So far ilifika huko saa 4. Sasa ilikuwa by saa 8 saa 9 hapo nilikuwa nimejifungua. Daktari alikuwa anatoa mtoto akaona ni wawili. Sasa the time alikuwa anavuruta huyo mmoja, mwingine pia anakuja. Akivuruta huyo wa juu mwingine anakuja. Sasa ndio tena akawachukua wote wawili na akawaweka kando. Wechuli nigi nyathi moro mokwongo kendo kwayo kony ne rudegi ka ogero ni ibiro pogi mondo migi dongi e yo makare. I'm not capable in financially. Sasa mimi Kenya naomba tu juni Mungu ndiye amenipatia na shukuru na kwa maombi yenye pia wananchi wanatupea na shukuru pia. Lakteche od thieth ma Bungoma County Referral Hospital wacho ni en okang' margi mokwongo mar yudo nyithindo machalo kamano. Kata kamano gigeno ni bero mar rudego biro dhi makare kaluwore ni ok giriwo thoth fuonni mag del. This is rare because we only get to experience out of 60,000 births that we get a case of conjoined twins, and this is the first one that's actually reported in this hospital. The good thing about the twins is that currently from the ultrasound down, most of the major organs that they have are not shared. That's including the heart, including the liver, except some part of the bowels which seem to be shared. Lakteche medo jiwo mine mapek mondo lu chenro mag pim. Even before pregnancy, they need to start preconception counseling. Preconception counseling involves use of other things like folic acid, which you recommend, because folic acid has helped disorders from the spinal cord. Rudego koro chomo od thieth maduong' mar Rufaa ma Kenyatta kaluwore ni od thieth mar Bungoma onge kod nyalo mar chiwo thieth makare ne nyithindogo. E higa mar 2017 dwe mar 6, riwruok mar lakteche 50 man kod lony mar ariya e od thieth ma Kenyatta noloso historia kuom pogo rude ma johigni 2 mane onyuol ka omakore. Simfros Okinda, Ramogi TV. Achiel mar oganda kelo mor ahinya to ne joma onyuol kendo odongo kanyachiel. Nyimine mokariyo masani higi oniang' ne odhiale nyasi mane girome kuom thuolo mokwongo nyaka ne ginere higni 69 mokalo. Nyasi mariwogi kendo nobagi e kar dak Lanet mantiere kaunti ma Nakuru.
Miel, mor kod wer ne omako nyimine ariyo, nyithindgi, nyikwagi kod osiepe e nyasi mariwo kendo nyimine ariyogi masani higgi osekalo 70. Felista Mudhoni wacho ni nowuok dhi timo pur e piny Tanzania e higni machien kuma ne obodhe. Bang'e ne oduogo pacho ka ma odak e gwenge malo Itoktok. Nilitoka huko nikaenda Rudiani. Nilitoka huko nikaenda Kikuyuni, mama akiwa na baba kutoka Tanzania. Nilikuwa nakaa Tanzania kule kunaitwa Mbeya. Omedo ni notemo manyo nyamingi, kata kamano nonyise ni nyamingi nosedar kuma ne odake. Sasa siku moja akanitumia barua na posta. Mimi nikasoma barua na nikaweka na nikasahau. Sikufikiria tena. Veronica Nyambura manyamingi owacho ni noneno Felista Mugik e kinde mane odhi e keny e piny Tanzania. Wakati huo nilikuwa nakuja kuolewa. Na yeye naye alikuwa natoka kwa anti yangu Rudiani. Sasa alikuwa nataka kurudi risafu kwa baba. Sasa tukakutana hapo. Mimi namwambia mimi nakuja kuolewa na yeye anarudi risafu. Sasa kwenda risafu mimi bado kumfuata tena. Veronica wacho ni kaluore kod hera mane obedo e kindgi nodhi nyaka Oloitoktok kuma nowinjo ni nyamingi odake. Kata kamano ne okoyude. Kabende chenro mag lande e gazet kod nyakalondo nokonyago lemo. Nikakaa wiki moja, tulikuwa na pasta wetu alikuwa huko. Nikaenda wiki moja tukimtafuta, lakini nilikuwa namtafuta Felista Mudhoni. Sikukuwa najua bwana yake anaitwa nani. Kachunya ne jok tok menyo kum higni bora. Veronica noromo gi nyathi Felista mabende ne manye kendo ne gipango romo mara nyimine ariyogo. Kwa tunapigania simu tu. Nikamuliza, "Wama ito, uko tu?" Mimi niko tu. Mtoto wangu akamwambia hapana. Nikopanga tutapanga. Vile utakuja. Sasa wanapanga na ndio siku hii imefika. Katabed ni gidak kuonde mopogore pachoka. Veronica kod Felista owacho ni pod gidwa bedo kanyakla kuom kinde kapok Felista odok dalane Oloitoktok. Mimi nataka hata wa vijana yake wakirudi wajue tutakaa na huyu sijui mwezi moja sijui. Kapod e wach nero mar duogo pacho en ni jal moro mabende no lal e higa 1999 giko neno dok thurgi bang' bedo oko kuom maloyo higni 53. Njeru Mweru nodok e gwengi Machaga Shiongo e kaunti ma Tharaka Nithi ka en ja higni 70. Kata bende ne oduogo koting'o lepe e gunia, anyuola norwake gi mor kuom riwruok kanyakla koda ni ongima. Owadgi maluwe owacho ni nosiko komanye e gwenge ma Ukambani to nokoyude, kata bed ni mano e gweng' mosebede e kindego duto. Jaduong' Mwiru owacho ni e kindego duto notiyo tije mopogore mag lwedo kanodak mana kende ma onge dhako kata nyithindo. Tuko hapa leo kwa furaha sana, tukisema ya kwamba Mungu ni mwema. Vile huyu mzee ambaye tumesimama naye, mzee wa familia hii ya Mboiro Ntokayo, alipotea area hii miaka ya 1969. Na tangu wakati huo watu wa familia hata wakuwa wanamjua. Wengine hapa wale unaona hapa wengi hata hawajawahi kumusikia ama kumuona. Pengine kumsikia lakini hawajawahi kumuona. Lakini na furaha kuna wachache hapa wawili watatu ambao wanamkumbuka. Nampenda na nishukuru sana kwa kuja pande hii. Na hata si na narudisha shukrani kwake kwa kutuletea mtu yetu. Na hata huyu wa sasa nsibu wa huko hata yeye abarikiwe sana. Sasa mimi nasema na asante ndugu yangu, tutakaa naye, tunampokea mzuri, tunampenda na tutaendelea kumpenda. Midhiero mar koth mang'eny okelo dang'ni ne jodak moko e kaunti ma Kisumu. Kony pod bor kodgi kata obedo ni moko kuomgi osedar e miechgi kendo wito yoregi mag yuto. Bende giywago olalo mondo ochwal pi ma bende muomo e aora e yo makare. Millicent Adhiambo luono wachno kendo miyo mathoth. Chieng' tich adek jumani, kar sa 1:30 odhiambo, e alwora ma Kisumu County, piny noloko lando
polo ne olo koth nyaka dier otieno. Pi ne omwomo nyaka e udi, ma omayo jodak malurano nindo. Nyocha chieng' tich ang'wen, nyithindo chiewa nyikwaya ka gigore i pi. Kaka tim nyithindo onge. Apodho kre maber ka jomoko nitie mani odak e udi kanyo to ninde e pi e wi mesa malo. To timonwa kama higa ka higa sama koth chwe to nyaka ma timrenwa wadar wanindo oko gi nyithindewa gi nyikwewa makoro kwan maber. From 2019 maji lituweka nje, tukaama ikabidi kila mtu kujipanga. Wengine waliishi kwenye shule na wengine wenye wakufanikiwa kupata nafasi wakaenda kurent. Mimi nyumba yangu maji libomoa, ndo nimejenganga juzi na tena imerudi, na shida ambayo tuko nayo kuu kabisa ni mto wa Nyamasaria, ambapo mto wa Nyamasaria umezibana. Oula bende ne omonjo puothe ma oyweyo nyaka cham. Paka mivuko yenye tulikuwa na kama kuku, kama bata, kama mbuzi zilienda na maji hiyo siku. Ilijaa ikajaa kabisa. Kupika ni ngumu, hakuna penye unaweka hata meko peke yake. Vitanda zetu vililoa na hakuna usaidizi ambao tumepata. Jomoko bende ne pi odaro e miechgi. Anachiel kuom joma pi odok ma pi odaro mowe utegi. Pi odaro dhako maduong' adak mane kanisa ka msungu no wuothe pi gi jakom mar jaduong' gweng'. Kane gidaro wa ka udiwa oumukore waonge kar dak. Pi ringo nyaka wi otanda. Okwan maber jowarwa dano waywak mondo sirkal okonywa. Koth mang'eny jarocho ngima oganda e mier, e chiche koda ka skunde. Nyikwaya moko benyo wuok ni dhi sikul, achiel nyogole i pi. Jokama kaka timra onge tan tiliel be, onge gimoro amora matimore. Tijewa ochung' kaka nan ga mama mboga, kaka dhi awar mboga no onge pi ouma lot. Nyikwaya bende beket kayo. Tunapita mangumu kabisa. Hata jinsi unavyoona, unaona vile maji iko, hatuna vile tunazapigia watoto wetu. Watoto wetu hakuna vile wanaenda shule. Kwanza kama mimi mwenyewe kuanzia from Thursday watoto wangu wajaenda shule kwa sababu vitabu ilienda na maji, uniform ikaenda na maji, niko tu nao kwenye nyumba. Achiedh nade oluoro gwengego ka ji mathoth pok oyudo resruok. Kanche koth osebedo ka chwe, wasebedo gi chandruok mang'eny kendo jogo mang'eny oseyudo chandruok ma pi odaro. Mana kaka osewachi ni familias 8 osedar kendo gidhi e kanisa ma Katanya. To familias 300 o kata 120 mosehinyore gi pi koa area mar Wigwa, koa area mar Kapuothe, koa area mar Block nyaka Dunga. Omiyo an awacho ni kaka koro representative maru adhi tudora gi county government ma Kisumu mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo tieko ma. Wayawa ore duto ma wabedo gi ikruok ni ka koth chako chwe to ok wabed gi buok moro amora. En midhiero majuko gi higa ka higa kendo geno gi maduong' en yudo konyruok mochwere ma ok ni kiny ka kiny giywago pong' mar pi ka bende gombo gi maduong' en mondo mi jotelo mane giyiero oyawnegi wang'a ora ma Nyamasaria kod gero negi olalo ma bende nyalo konyogi maka koth ochwe to pi ok pong' wuo ma pong' negi ute kendo gidar e mieregi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kawuono chiwo puoch ne jatend piny moyier William Ruto ma bende rito chamo muma chieng' tich ariyo juma manyien. Kalonzo wacho ni kata obedo ni en gima lit ni Ruto ema okawo tend piny higni 5 tin kendo giikore mar telo ne kweth mobalo kod piny owacho mano mar neno ni sirkand Ruto otiyo makare ne jopiny mana kaka ne gisingo. Bende kwedo jok ma wacho ni odar e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kwacho ni ponono ni onyalo dar nyaka oyang elela. Ya kuwa na shida. I now want to take this opportunity also congratulate President-elect who will become president on Tuesday, William Ruto. Tunamheshimu. Unajua, we did not agree at all with the verdict of the Supreme Court, but we are bound by it. And this is what a nation is. Tutameza hiyo uchungu wote kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Jatend duond bura man Kenya Martha Karua owacho ni onyalo biro manyo ratiro mar duoko mar yiero ma tarik 9 dwe mokalo e doho mar riwruok mar pinje mantiere Afrika ma Ugwe. Kanoloso kod jofwambo, Karua onyono kar tiende ni ok oyie kod duoko ma doho mamalo mogik ma pacho kanogolo mane siro yiero mar Ruto kaka jatend piny moyier. Kata kamano, gichiwo luor ne chike ma pacho ka kendo giweyo piny Kenya mondo odhi nyime. Karua wacho ni obiro rito mondo doho mamalo ochiw gimomiyo ne
gitimo ng'eto makamano tok ndalo 20 mar chiwo duokogo mabende negisingo. Tunaheshimu au tunatii hiyo amri sababu ndio ya koti ya mwisho, lakini hatukubaliani kamwe na hiyo maono ya koti. Kuiheshimu ni kusema ndio nchi itaendelea kulingana na vile koti imeona. Lakini kwetu hatukushindwa, tulishinda. Lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Hakuna mahali ingine tunaweza kwenda kubishana kiti ya urais. Lakini tunaweza peleka mahali pengine. Ndivyo tuelewe kama kweli koti yetu ilitupatia haki. Sasa sio mambo ya uchaguzi, mambo ya haki vile nilienda wakati ule mwingine. Na kwa vile koti ikasema ati tuko na hewa moto, hot air balloon inaweza nipeleka East Africa. So I am actually considering whether to travel on a hot air balloon to the East African court just to discuss that judgment. Ikrok ne nyasi mar chamo muma mar jatend piny moyier William Ruto omako macha e pautuke mano ma Kasarani. Nyasi no mabende dhi timore chieng' tich ariyo juma manyien idhi yuore kod jotend pinje maromo 20. Chris Owino luwo ikrok mar nyasi makamano kendo losonwa report machal gi ma. Kuom thuolo machielo, pautuke ma Kasarani opong' kod chenro mopogore opogore e kinde ma jolweny ne timo ikrok mar pangruok mogik ne jatend piny Uhuru Kenyatta chieng' tich ariyo juma manyien. Aput moyiedhi matayo chenro mar nyasino owacho ni ikrok ni kare. We are satisfied that the preparations in as far as the infrastructure is concerned is well on time, and we'll be able to deliver this by latest tomorrow 6 p.m. Jagoro mongirore e migao mar arita kwe Dr. Karanja Kibisho okwayo jopiny mondo ochope pautuke ma Kasarani chakre sa 10 kogwen nyaka sa 1 okinyi. This is Kasarani Stadium, 60,000 human beings capacity without overflowing, and therefore we are expecting on Tuesday that we shall host here 60,000 Kenyans and 2,500 or thereabout at the dais of the VIPs and the VVIPs. Rangae duto mag pautuke ma Kasarani man gi nyalo mar ting'o jopiny maromo 60,000 idhi lor tok sa 1 okinyi. Kar welo moyiedhi bende osetiek loso e nyasi ma idhi yuore kod jotend pinje maromo 20. And we have confirmations from presidents and heads of states across Africa. That's totaling to 20 number. Therefore, we'll have all the protocols associated with the visiting heads of states ready. Johala mag chumbu bende biro yudo thuolo mar loso chung bang' piny owacho keto negi kargi moyiedhi. Kibisho bende osingo ni weche mag arita kwe ibiro rido ka olero ni obila maromo 10,000 dhi ng'iyo chal mar arita kwe mag jopiny kaachiel kod welo madhi yuoro e nyasino. Jower mopogore opogore bende okodong' chien e timo ikrok mar nyiso twang' margi ne welo kod jotelo madhi chopo Kasarani. Jatend piny Uhuru Kenyatta dhi weyo telo e lwet jatend piny moyier William Ruto bang' tayo piny Kenya kuom thuolo mar higni 10 mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. King Charles mar adek ne oyangi kaka kingi manyien mar piny Ingereza tok tho mar Queen Elizabeth mar ariyo. Kingi manyien ne opuoyo loch min-gi ma mosenindo mano Queen Elizabeth mar ariyo ma bende notelo e piny Ingereza kuom higni 69. King Charles mar adek nosingo luwo lingany mar Queen mosenindo e rito chik kod rito kanisa mar Scotland kaka osetim e historia ma Ingereza. Ne oloso nyasi makende manotim St James Palace e boma ma London.
I shall strive to follow the inspiring example I have been set in upholding constitutional government and to seek the peace, harmony and prosperity of the peoples of these islands and of the Commonwealth realms and territories throughout the world. I, Charles III, by the grace of God of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, and of my other realms and territories, King, Defender of the Faith, do faithfully promise and swear that I shall inviolably maintain and preserve the settlement of the true Protestant religion as established by the laws made in Scotland. Hip hip! Hooray! Hip hip! Wach mabende donjo en kanyiro ni familia mare Orlando ni Queen Elizabeth mar ariyo ibiro iki mano tarik 19 mar dweni, mano tarik 19 e tarik no mabende oseyangi ni ibiro iki mano kanyiro Queen Elizabeth mar ariyo. Ero kamana nyakom ote magi mabende omedo donjo nwa kendie mano kanyiro ikno ero mabende ibiro tema iluongo ni Westminster Abbey mano e penya mano mar London. Mano kanyiro wach mabende donjo en kanyoero ni Queen Elizabeth mar ariyo ibiro iki tarik 19 mano mar dweniendi Westminster Abbey mantiere pinwero mar Ingereza kata England. Mano kanyero picha ma achiel kachiel mabende dhi nyime e kinde machalo koda mago kanyero mahua mabende jopiny kanyakla kod familia mare medo keto mano kanyera ngacha mano mar Westminster Abbey mano nyasi noero mabende itimoga e kinde goeko mabende ng'ato owito ngimane kata familia mano mawuok e Kakingi owito ngimane. Mano kanyero Meghan kanyakla koda iluongo kanyero ni Prince Harry. Mano e chenro nero mabende dhi nyime wakao kanyero thuolo machuo kabisa mawayueyo godo kawaduogo wabedo koda twake wach nero mabende osebede ka iwuoye matut kabisa wach madangne maparo mabende kelo wach mar kao oko ngima obobedo koda jalony motogodo matin mondo wang'ene kaka inyal kony kikidhi mabor. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahi sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tuko. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimwetikiroi. Mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Naimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nyakora Mugejuang,
Chenro mar Rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 6 odiochieng'. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre Rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en Rupiny. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Gada sim, tupo side. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okunyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyama manyo tengo tiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekamna mezubana na chekia kisibari mambaru mekamna meja. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sa 5 otieno. Mana e Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riuri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mana Ramogi TV. Chiegni kendo odiochieng' ma kawuono piny ngima nono yore mag reso ji mondo kik gikaw ngimagi. Ji 4 kaw ngimagi odiochieng' kodiochieng' e pacho kae ka Kenya omako namba 114 kuom pinje 175 e piny mangima kuom joma kaw ngimagi higa ka higa. Kwan joma kaw ngimagi loyo 700,000 kaluwore kod riwruok mochung' ne thieth e piny mangima mano WHO. Kaluwore kod migawo mar thieth, luoro nitiere ni midhiero makamano medore e Kenya ka thoth rowere ema kaw ngimagi. E higa ni ji mohew ji 170 nowito ngimagi kipimo kod higa mar 2019 ka bende kwana joma ne okaw ngimagi ne romo 160. Nonro ewi midhiero no e kind higa mag 2020 kod 2021 poko yangi. Mae bende nyalo luwo ni e kinde no jokanyo mag thieth ne oketo ong'alo mamalo e kedo kod tuo ma COVID-19. Kata kamano, kwan mine ma bende no kaw ngimagi e higa mag 2018 nohew mano mar joma chuo. Moko kuom gigo ma bende nyalo miyo ng'ato kaw ngimane gin kaka pek mar ngima, dangni mar paro, lwenje mag udi e kinda mamoko. Mano kanyero bende ema kelowa e twak ma wantiere godo e otieno makawuono kuma ntiere koda jalony ma bende en jahocho. Mano kanyero Elizabeth Owino ma bende tudre kodwa kantiere e boma mano ma Eldoret. Oimore Elizabeth, machiegni kabisa.
Oimra ahinya. Erokamano kendo machiegni ineno lipota mabende ochiw kendo oket kanyero kaluworo koda kwan mag jogo mabende kawo ngimagi. Kata kamano wadon wadhiye mano kanyero kwan mag nyithindo kata rowere wachne kind higni 15 nyaka 29. Ang'o miyo ma timore nikech be waseneno wawinjo ni nyathi japuonjre makama okawo ngimane, en ang'o matimore? Erokamano ahinya. Isewacho matin gimomiyo ji kawo ngimagi. Iwacho ni pek mar ngima. To pek mar ngimani kata nyithindo higni 15 nyaka 19 yudo pek mar ngima. Pek mar ngima kamoro kaka gikonyre, kamoro kaka gidak, somo be sani tek, moko bende ng'iyo ngima mabiro to ginwang'o ni ngima mabiro ok gine hope kata ok gine kagima ngima no nigi gimoro manyalo konyogigo. Omiyo nitie gik moko mang'eny manyalo miyo nyithindo kawo ngimagi. To apenji, dibed ni jonyuol ok wuo gi nyithigi nikech kaka waneno odiochieng' manyoro nitie japuonjre mabende noriemb mondo odog pacho mondo omany gimoro to kochopo okawo oko ngimane. En ni oneno chal mar kuma giaye koro oneno ni omedo osigo koso ang'o matimre? Wanyalo paro ni jonyuol ok kaw jukumu margi, to mano nyalo bedo na achiel kuom gik momiyo nyithindo nyalo kawo ngimagi. Samoro be nitie jonyuol marito nyithindo maber malich, to pod nyathi chopo kama oparo ni ngimane odhir ahinya e kona moko nyal. Koro gima wanyalo timo kaka joma rito nyithindo, ka in janyuol kata in caregiver kata in japuonj, en itim mondo environment alwora margi omigi yot nikech gikale gik moko mang'eny. Social media en achiel kuomgi. Social media ber to kendo rach. Nyithindo access internet, nyithindo nyalo chopo internet mayot nikech gin gi resources manyalo miyo gichopi. To samoro mano ema kelo shida. Gineno ka jok moko dak e ngima mayot molo margi, kata gineno ka ngima nenre maber bathe kocha. Koro nitie gik moko mang'eny manyalo miyo nyathi okaw ngimane. Somo en achiel kuom maisha nyalo bedo kamano, samoro en oparo ni ok orite kaka onego bed ni rite. To en ang'o mowinjo bed ni timo nikech kowacho ni stress mang'eny, janyuol nigi stress koni, nyathi bende nitiere gi stress kocha. Ng'ama dhi konyo nyawadgi? Janyuol ema nyaka kony nyathi. And nitie yore mang'eny ma janyuol nyalo konyogo nyathi. Mokwongo en bedo janyuol manyalo winjo nyathi. Keto ngima ama environment ma nyathi nyalo wuoyo kodi e sa modwaro, sa asaya, ma ok inyise ni idich kata ionge gi time kode. Wang'e ni jonyuol odich manyo pesa, manyo kaka gilosi yore mag dala, to samoro nyathi dwa mana ng'ama wuoyo kode. So listening, winjo nyathi. To kendo ka nyathi wacho ni okalo kama tek, to kaka janyuol onego iwinje. Ipenje ane ni to kalo kama tek machal nadi. Kik idismise, kik ine ka gima owacho no en gimoro ma jonyuol samoro hero wacho ni wan bende wakalo kanyo. Ok nyal romre. Kako winje, oke kaka iwinje. Omiyo bed abeda kanyo iwinje, wuoyo no, winje no en therapy. Mar ariyo, kaka wawuoyo ni, wawuo mang'eny about stress. Samoro ok wawach weche gi e ot, ok wawach gi e kanisa, ok wawach gi kuonde ma nyithindo gi nitie, dwaro ni wawach gi mondo nyithindo gi ong'e ni gigi nitie ji makale, to mano ok en giko mar ngima. Pod ng'ato nyalo chung' malo ma chop ngimane kuma onego bede ni chope. Nitie gima iwacho kanyo. Tiek mar adek kata duog? Mar adek en ni bedo gi encourage nyithindo mondo gibed gi social systems. Akia naluonge nango gi dholuo. Kama ginyalo bedo gi jowetegi ma be ginyalo go e mbaka, ginyalo wacho gik machando gi, imigi thuolo no mondo gibed gi forum ma ginyalo wuoye mondo gi share gik ma gikale.
Iwacha dier wach mabende wacho ni jonyuol osiko ni wabende ne wakale matek moloyo mago. Jomoko bende wacho ni bed ma strong, bed motegno. Ahinya ka giwuoyo ne nyithigi machuo kata ne joma chuo, bedo mar motegno no ero. Nitiere pogruok e kinde mane jonyuol dongo to gi e kinde machalo koda mendie. Ang'o miyo pogruok ni neno kendo koro ochalo gima koro kelo sigu? Pogruok duong'. Wan kane wadongo, for example, environment ne onge gi gik mang'eny manyalo lalo pach nyathi. Nena ot, school, kanisa, wede and all that. To sani, kata mna kama dake, ka wuok oko mar rangach, ng'ato uso kong'o. Ba nitie kanyo. Nitie kama nyathi nyalo neno video. Omiyo ngima nyithindogi ok nyal chalo gi marwa. Mar ariyo, wan kane wadongo, ne wan responsibility, yani ji te ne ng'iyo nyathino, ber manyalo wuok kuom nyathino. Omiyo kata kitimo kosa, to ok janyuol ni kende ema bro chiki. Ji te dwaro ni ngimani obed maber. To sani, nyathi kata mne odgi ok en safe. Wadonge ngima mopogre. Mar adek, en ni ngima ma wadake ni, environment, anyalo wacho ni oyawore ahinya. Nitie gik mang'eny ma nyathi nyalo yudo mapiyo. Wan ne kata TV waonge go. Koro neno ngima opogre. Mano ni kare. Kabende kawang'iyo wach machalo koda mano en ni ere kaka ng'ato nyalo fwenyo, nikech ng'enyne iwacho kata wawinjo ng'ato ne wacho ni an gi stress, kata nitiere jomoko ma bende gindiko kata social media ni adwa kawo ngimana kata an depressed, wawito paro noko wacho ni magi timre nade, to kiny ne wawinjo na adier okawo oko ngimane. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni en owuon en gi dang'ni mar paro kata ng'at machielo ni godo? Mokwongo en winjo. Wabed joma winjo. To kiwinja gimiwacho, iwinjo nyaka gima itimo. Jo kisungu wacho ni verbal gi non-verbal. Gimiwacho gi gimitimo. Kiwinjo ka ng'ato wacho ni odwa tho, kikiwacha wacha kaka ne waparo ni ka ng'ato wacho nodwa tho to go agoya koko ok obi tho. Ng'amo wacho ni odwa tho kata nogombo tho, mano red flag. Mar ariyo, ng'at manyalo tima gimoro e ngimane moko oko badhe. Onyalo ng'adore gi pala, onyalo ong'ado ndara moko ng'iyo, yani en careless gi ngimane. Mano another red flag. Mar adek, ng'ama onge gi hope, geno e ngima, en odak, ok odwa chiew, ok odwa luokre, ok odwa chiemo, en kanyo oonge ndhadhu gi ngima. Samoro be jok moko wacho ni abro dhi wuoth mabor to kana duogi. Kata moko be ndiko ni abro tho. Koro wabed jok mawinjo, listening, iluongo ni active listening. Ok wawinj mna gima ng'ato wacho, to kata gimotimo be wawinjo, yani wawinjo. Mana diere ka Elizabeth, ka bende watieko, achiel kuom okenge ma bende piny owacho oketo en kanyo ni mondo olok chik ma pacho kendi ma jogo eko ma bende ne temo kawo ngimagi kata mokawo ngimagi ni kawogi kendo itwegi, kawonegi okang' mar chik. Ka sani dwaro ni mondo loke, ang'o momiyo lokruok ma kama biro? Mano ka watieko. Lokruok kamano nyalo bedo nikech kama wantie ni wachopo kama wanyalo wang'eyo kata wa understand ni ng'ama kawo ngimane ok ohero mondo kawo ngimane. Ochopo mna giko mar piny kata giko mar ngima, gik moko dhire kona emomiyo okawo ngimane. Koro ng'ama kamano kikawo kendo itweyo to kikony. Koro ka chike oselok ma koro wang'eyo ni ng'ano nitie gimo odhire, samoro wiye marach, en gi tuo mar wich. Koro ka wadwa tweye nikech gima oonge control over. Koro mano nyiso ni lokruok mar chikegi konyo jogi nikech tuo mar wich ama gima nyalo miyo ng'ato odere kata okawo ngimane en gima nyalo timre ni ng'ata ng'ata. Koro ok wa criminalize gi, ok wang'igi kaka jomakosa monego twe, wang'iyogi kaka ji monego kony. Mondo giyud thieth. Erokamano ahinya Elizabeth Owino. En twak mar rabora mantiere koda gik mathoth, kata kamano ero wabo manyo kinde mondo wabed piny watwage wach nindi madagni mar paro matut. Erokamano ahinya kuom miyowa pachi odhiambo makawuono. Mano kanyero Elizabeth Owino ka intiere e boma mano ma Eldoret kuma bende watwako
kode kendo omiyo apache kaluwore kod wach nero madagni maparo ahinya wach mar kawo oko ngima. Wadhi yweyo machuok waduogo gi mathoth. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Boniface Buvi Kitheka. Niliweza kuona ile advertisement ya wale vijana wawili wale walikuwa wameshinda each 150 na niliweza kushinda hizi 300,000. Ingia kwa mitandao, search ya Shabiki, anza kuwekelea. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni e weche mag tuke kuma tuke mabende kelo kanyakla skunde mago mag sekondar duto e pachoka odonjo odiechieng' mar ariyo e skund sekondar ma Nakuru ka tim adhula mar Kisumu Day noloyo tim mar Olbosat gonde 6-0. Jaloyo masule ma tim mar Kisumu Day Veron Okeyo noloyo gonde 3 ka jatugo Peter Musila. Tyson Ouma kod Emmanuel Owino noloyo gol 1-1 mabende koro keto Kisumu Day e thuolo mokwongo mar chung' ma Group B. Kisumu Day biro rakore kod skund sekondar ma Highway e tielo mar nus finals odiechieng' ma kiny kako machielo tima e Bwali biro rakore kod Kabarnet. Timbe ariyo mabende biro ng'ado otiko mag finals chieng' wuok tich biro ng'ado otiko mar yoro e tuke mag pinje Afrika ma ugwe mibiro bagi e boma ma Arusha e piny Tanzania. Sechewa mag kelo weche manyien mag ang'ich welo bendo chopo gie gikone gie kinde machalo koda mendi kata kamanero wachakwa tudre sa 3 mar otieno e weche manyien mag oimore iluonga ni